imekatwa. Hakuna mti utakaojipanda wenyewe, isipokuwa ni wewe mwanadamu upande mtu mwingine. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwara Mugia Juang, gikanye machopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Wakaw mana yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo to wabo bedo kwa duogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Nyakwara Mugia Juang kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendo mamit kabisa milugo ni thum jagumon TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana Wanti rekoda gimilongo ni adek maliet, in short tatu mode Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party Kon jok manigi talanta wanti rekoda jofumu gikeyo hello wanti rekoda MCs move your body go vibrator fire girl turn around Chendro itayo ni koda kolo instrumental kachiel koda Lin Ramogi nyanya kachto chendro lungo ni Home pull it over pull it over pull it Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima mapile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno mono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Ohand kinyosi nigi pesa kendo nigi pesa maber kitimo gima dwarore. Ikrine nyiero ma ok rum. Riuri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni Ruth Sufia ni ma ler piat kang'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dango biro ka gi ich madhiro sati ni Wada jok saina go jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. no onge kaka nyalo waina donje wach maki Bendi gina nyago nduru ka. achakni. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwara Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Ikri ne wuoth
mar yalo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main koto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakor mgojon kamoro moro mintiere dakika oskadho 40 tok sa 12 mar okinyi kinde thuolo mar dakika 20 mabiro abiro bedo kata yie chenro mar nondo mar gazet nyinga Sharon Ongao mana ka pile wanono gazede ariyo Daily Nation gi The Standard kano choko thor wach mar okinyi makawuono chenro mar openyo nwanyisi ni gazede okinyi makawuono thor wach mabende gimiyo pek otendre kod dwaro mano mar manen Prime Minister mapchon mapachoka mano Raila Odinga mano mar dhilaro kom mano mar AUC kabende sani osenwango sir mano mar piny owacho antiere ka gi Joyce Duor mabendo skilo ni moko kuom weche manno komi peke gazet Joyce machiegni nonro mar gazet ero kama na inya Sharon kaka pile wamiyo mana joneno magwa siso mondo mi gazet momorogi e kind Daily Nation kod The Standard ginyalo dhi nyiewo gibed piny gisome yo matuto mana kaka isewacho weche mag Raila de manyo kom mar AUC amomi pek e gazede ariyo giduto odiochieng' makawuono dong wacho kan nagi Daily Nation nikichangi ni kata bed ni thor wach momi pek en mar dwaro mano mar Raila Odinga mar dhilaro kom mar AUC wange nitiere moko kuom weche mamoko mabende omi pek e gazet okinyi makawuono Daily Nation e modern wachak godo thor wach momi pek ineno kanyo Raila Odinga wacho kanyo ni I'm not anyone's project okane chenro mano mar ng'ata odiochieng' manyoro Joyce kanyo jotwak mare diwinjo kanyo ka bende en bende wacho ni entiere gi lony mar aria mano mar dhilaro kom makamainde magi duto no yangoro odiochieng' manyoro to bende aneno ka bathe kanyo joint press briefing mane gintiere godo kod jatenda jotije piny owacho Musalia Mudavadi mabende jatend migawo mochung' ne tudruok Kenya kod pinje maoko Musalia Mudavadi aneno ka Musalia Mudavadi wacho kanyo ni kaka serikal kod kaka piny wakwayo ne Raila Odinga hawi maber e kinde makoro odhi mar mondo mi obed kata olar kom makama e pinyno mar Afrika owacho ka ni Afrika bende koro dwaro baba to ket baba in quotes kanyo wange ni piny Kenya kinde mang'eny jo Kenya mathoth luongo Raila Odinga ni baba koro Raila nyalo bedo ni kalure kod kako sebedo kokedo ne demokrasia kachiel kod telo makare pacho kae sani koro winjore ni jo Afrika mangima bende obede kod jago maginyalo luongo ni baba to bende aneno ka bathe kanyo bende nitiere ng'wech makamae mano mar bedo jakom mar AUC nyaka sani wange ni pinje manitiere ugwe mar Afrika kata East Africa emano mithuolo mar mondo mi gimany jago mabro bedo kaka jakom mar AUC pinje mamoko nyanya to mago mayudore West Africa kod pinje mamoko biro bedo ka yango kombe kata pongo lemo mamoko ainya to riwruok mano mar pinje mag Afrika nitiere jo mabende biro bedo ka laro kom makamano wantiere kod former Seychelles Vice President mano Vincent Meriton ain bende biro bedo ko laro kom mar jakom mar AUC wantiere kanyo kod jatend migawo mochung' ne Foreign Affairs mano Majibuti mano Mohamed Yusuf kachiel kod mano ex Somali Foreign Minister Fauzia Yusuf gin bende olap dog gindong ne kom maket kod mano mar Raila koro yango to en gima kare nya Sharon ka koro serikal mar Kenya Kwanza oseyie ni gisiro lwedo Raila ma en ranyisi makare nikech Raila ok nyal dhi chung' kacha ka serikal mare ok sire mano nyalo nyiso picha marach kata pinje mamoko ok nyal sire lwedo to mai ni motelo ne yiero mabendi bro bed ka ibago mani dwe mar ariyo mano mar higa mabiro ineno kanyo odiochieng' manyoro kane Raila Odinga kanyakla kod Musalia Mudavadi lero chenro mabende piny Kenya nitiere godo nikech Joyce seneno kramna kaka yiero itime pachoka motelo ne yiero mano maduong' kapoko yier jatend piny nyakuler ne oganda untiere gi manifesto mane chenro mane mabende untiere godo kata kamano e yiero mar AUC ni bende aneno ka gibro bedo kod debate
twak makende e kind jotelo mopogore opogore malaro kom mano mar AUC mondo ng'isa neno oganda mago jo Afrika ni gintiere gi ting' mane to injo kanyo Raila bende wacho ni NCV ne bende bro bedo translated dhok mopogore opogore. To bende kotudore kod mayo odiochieng' manyoro nwaneno ka oseyier aput mar jogo mabiro bedo ka konyo Raila Odinga e ng'wech mare mar laro kom mar jakom mar AUC. Wang'eni piny Kenya onego bed ni kochopo mano giko mar dwe ni tarik 30 dwe mar 6 mano higa ni onego bed ni ichwalo nyinge mago mag jogo ma olap dhogi ndong ne kom mar jakom mar AUC. Wang'eni deadline en tarik 6 dwe mar 8 matiende ni kochopo giko higa ni giko dwe ni agoyo mose makoro bedo ka yudo kosechwal nying Raila Odinga kachiel kod nyinge mamoko wuok e pinje maoko. Nitiere jogo masani koro nitiere team makoro aneno ka gazeti ma Daily Nation ndike ga ni strategy team jogo makoro bro bedo ka luwo kaka Raila Odinga bro bedo ka temo kisera mare marombule pinje mopogore opogore. Wantiere kanyo kod ambassador Mahabu Maalim, wantiere kod ambassador Dr. Caroline Karuga, ambassador Anthony Okara, ambassador Elkana Odembo kachiel kod Professor Makau Mutua. Mage joma koro bro bedo ka goyo piny ne Raila Odinga. To wang'eni ma en campaign ma ok timre pacho kae, ma en campaign mitime pinje mamoko. Matiende ni gintiere kod ting' matek ahinya mar neno ni giuso sera mag Raila ne pinje mamoko mondo ka ber kata ka hape olwar to bed jakom mar AUC yiero mebo bed kitimo higa manyien. Nyakor mwejo ka radio thuoli somo ite mar 4 gi mano mar 5 mano dwaro mar Raila Odinga mano mar dhi laro koma mano mar AUC. Piny Kenya wacho ni biro bedo ka chalo nyinge kanyo mana ka Joyce Dworo oselero chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6 mar higa ni kata bed ni deadline en chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 8. Kopogore gi mano Joyce wach machielo ma bende naneno komi pek mano mapiyo piyo ite mano mar 2 mano konyalo dhi ite mar 2. Wang'eni piny Kenya nitiere odiochieng' kaka World Kiswahili Day mabende Kenya biro bedo ka hingo e okang' mano mar 3. Wach makamano nitiere ite mano mar 2. Jatend migawo Aisha Jumwa bende wacho ni koro nyasi no ibiro bed kitime e yo makende mano motelo ne chieng' Kiswahili Day. Kiswahili Day nyakor mojuang' ibiro bed kibago chieng' tarik 7 mano mar dwe mar 7 mano mar higa ni. Chenro seketi hanno kanyo wendo modhial biro bedo jatend piny mano William Ruto ka bende nyasi makama ichano bagi e gwenge mago mag kadwadh nam chumbi. Nang'eni odiochieng' Kiswahili ng'ato nyalo mosi ni wambaje to onego bed ni ng'eyo kaka ing'eduok e yo makare mar mondo mi wambaje wacho ni sina la kuamba. Ageni Kiswahili jomoko nyalo wacho ni nyalo bedo mapek e dhogo to wang'eni wan kaka onagi wang'eyo languages te obed Kiswahili obed dho Kiingereza kachiel kod dholuo bende wang'eyo. To mano jatend migawo mochung' ne weche go mag gender, culture and arts mano Aisha Jumwa bedo odiochieng' manyoro no waneno ka oloso kanyo kamiti mano mar jokanyo 17 mabiro bedo ka ikore mano ne nyasi mar 3 wach kanyo ni Third World Kiswahili Day celebrations mabiro bedo ka chakore tarik 5 dwe mar 7 nyaka tarik 7 dwe mar 7 mano higa ni. Kata kamano wang'eno odiochieng' onogo to en odiochieng' 7 mano odiochieng' tarik 7 dwe mar 7 mano ma higa ni. To ma en okang' makare ahinya kinde mang'eny wacho ni Kiswahili kitukuzwe. Wan kaka jo Kenya ong'ewa kod Kiswahili marwa e yo makare to kinde mang'eny wagoyo ndamo malach mar mondo mi wamed bero Kiswahili magwa. Wang'eni nitiere jogo mandiko nyaka buge mag Kiswahili puonjo godo nyithindo to nyithindo matindo bedi chako puonj Kiswahili. Wang'eni nitiere Kiswahili moro ma janyuol nyalo bedo ni wacho kod nyathine ot but opogore kod mano ma ipuonje skul. Omiyo ber ka wahingo chieng' Kiswahili ma en achiel kuom dhok ma wathoro wache pacho kae kendo wan kaka jo Kenya bende wanyalo wacho ni wan achiel kuom pinje mong'e kaka pinje maloso mawuoyo dho Kiswahili e yo makare. Tang'ni nyasi makamano ang'eni weche motedore kod Swahili biro bedo ka nyisore. Neno kanyo key events mago chenro mopogore opogore ma bende biro bedo motelo ne chieng' tarik 7. Nitiere usiku wa Mswahili. Ang'eni kanyo nyaka bed gi chiemo mopogore opogore mar Swahili. Iluongo kanyo ni Swahili dishes. Swahili dishes. Aisha Juma bende noko wacho kanyo ni thuolo machielo piny Kenya omi thuolo mar mondo mi obag nyasi mag odiochieng' Kiswahili e pacho kae makoro wacho ni nyaka koro wanyis pinje mamoko ni ne gi make the right decision mar yango ni piny Kenya ema koro biro bedo ka host nyasi mar 3 mano mar World Kiswahili Day ma wan kaka jo Kenya wamor ahinya kikele pacho ka. Ng'eni jo mawuoyo Kiswahili pinje mopogore opogore biro bedo ka ber taneno ka nyasi mar
20, mano the second World Kiswahili Day, ne otimore e pinyno mar Uganda, mano Kampala, e higa mar 2023. Koro en gino makare ahinya ni wang'ni koro bire pacho kae kendo. Higani nyasi no bire piny Kenya kanya koro Mgajwang' wabiro bedo kwaneno kako kang' makamano biro bedo katimore kanya kasani osechuogo kanyo aput kamiti mano mar ji 17 ma bende biro neno no odiochieng'no odhi e yo makare. E ite mar adek chenro mar pogo pogore nyakoro Mgajwang' pok nitiere kamoro amora. Joyce nitiere miyo moro mong'ere gi nyinga mar Elizabeth Kuta. To Elizabeth Kuta ne en daktari mano e od thieth mong'ere kaka Aga Khan mantiere kaunti ma Kisumu. En daktari mar nyithindo matindo moko nyuol. Kata kamano kopogore gi bedo laktar en DJ. Akene DJ chiluongo na o Kiswahili. Jatug Santuri. Koso Santuri cha pod en Kiswahili. Mano tiere ite marade. Agwa penjo lonye Kiswahili Sharon kikwa kudwi we yamo. Kata kamano iwacho ni Dr. Elizabeth Kuta manyaka sani kori wacho ni thothne ong'e kaka DJ Branula kata DJ Dr. Kuta. En e kinde ma wanyalo wacho ni e odiochieng' en daktar makare ahinya ma inyanya matiyo kod nyithindo matindo makoko nyuol. To kochopo godhiambo kata e giko mar juma to e kinde ma entiere kod thuolo mare kata leisure time mare to onyalo dhi wanyalo wacho ni kuma ji to e ngona kata kuma ji miele to koro bedo DJ. Gino mowacho ni ne opuonjore mar bedo disc joki e kinde mane otimo masters mare kaka laktar mar nyithindo. To mana kaka isewacho ma en pok makare ahinya nikech kopogore kod bedo daktari to entiere kod gino machielo monyalo timo. To ang'e ni pok ne makamae en gino makelo ne yuto. Nikech kata sigana ma gazedni mar Daily Nation omenyo ne en gotudore kod ne nyasi moro mar yango odiochieng' mar nurses. To e kinde ma welo pod ne biro to aneno ka nitiere laktar moro orwako lab coat mano mar daktari to keto nyaka stethoscope e ng'ute. To ene makoro entiere disc joki kacha. Ene makoro entertain ji. Matende ni kopogore kod reso ngima nyithindo to bende onyalo moro ji e yo mar miyo gi wende mopogore opogore ma miyo ji bende bedo gi mor ahinya e chuny. Gomiyo puoch gi paka ne Dr. Elizabeth Kuta ma kopogore kod thiedho nyithindo to bende onyalo moro ji e yor bedo DJ. Puoch gi paka nikech ramna bedo daktari no kanyo kosebedo daktari kuom thuolo mano moheo higni 15. Maluka bende kik wi wawil naneno sigana moro mano motenre kod mbalarianya mano ma Nairobi kaluwore kod nonro mano mar QS World University Rankings mano ma higa mar 2025. Ano ka mbalarianya mano mar UN noket e rang'iny mar namba makare kaluwore kod wacho ni piebe kin mbalariany mamoko kaka osebedo ka tiego kata jopuonjre. Ineno kanyo kipimo gi higa mar 2022 higa miwacho ni motelo ne higa mar 2025 iwacho ni UN raises top higher learning institutions mano kaluwore kod mbalariany mag piny mangima. En puoch gi paka ahinya kaluwore ni wang'e ni joma thoth masomo UN jathor wacho ni the University of Nairobi matiende ni gisekete rang'iny moro mamalo ahinya. Ten gino makare ahinya ka koro inyalo pime kod mbalariany mamoko ma wuok e pinje maoko. Bedo top 1000 ok en gino mayot ahinya omiyo jogo mapuonjo e mbalariany ma UN onego med keto sinani mar mondo mi omed rienya e kin mbalariany mamoko mayudore e piny ngima. Kopogore gi mano nyakoro Mgajwang' e ite mar 6 mano mar Daily Nation bende no ka weche mag siasa bende otimonewa e gazeti okinyi makawuono. Speaker mano mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula bende wang'e ni nitiere gwenge mago mag Western. Wang'e ni nyasi mano mar hingo higni 61 piny Kenya no bago e gwenge mag Bungoma. Ka nitiere gwenge mag Western nyakoro Mgajwang' Wetangula noromo kod moko kuom jod bura mago mawuok e duond bura mano mar ODM. Koro temo riwo wigi kanyakla. Kata kamano ano ka dwaro makamano kodhi makare gi ODM nikech aneno ka executive director mano mar duond bura mar ODM mong'ere kaka Oduor Ong'wen bende nooro barua moro ne moko kuom jod bura thothgi ano kanyo ka gin MCAs ma bende noyuore romo moro ma bende Wetangula noluongo. Nyaka sani bende aneno ka Oduor Ong'wen wacho kanyo ni duond bura no mar ODM nyaka sani koro noseng'isgi kotudore kod gwelo makamano. Kata kamano ne gichwalo siema mager ahinya ne jokanyo mag ODM mar mondo mi kik dhi e romo makamano ma bende noluongo. Wang'e ni gwengego mag Western Sharon wanyalo wacho ni en gwenge ma wanyalo an korka kora paro ni gwengego mag Imbo mar Kenya en achiel kuom gwenge ma wanyalo wacho ni wechego mag multipartyism osechako donjo e yo makare kata dhi
timo makare ahinya e gweng'go nikech oyudo ni gintiere kod duond bura mopogore opogore kopogore kod gwengego mag Nyanza. Wanyalo wacho ni thothne jopiny ong'eyo ni nitiere mana ODM kende. Kata kamano gweng'go mag Western kwachiwo ranyisi wantiere kanyo kod duond bura mar Ford Kenya, wantiere kod duond bura no mar ANC ma bende nowuok mana e gwengego mago mag West UDK gin duond buche mang'eny ahinya. Omiyo onego bed ni miyo ng'ato thuolo mar mondo miyo yier kapo ni romo makamano ne dhi konye to nyalo dhiye to ka oyo to seche moko lu mana gino ma duond bura wacho mondo kik wane ka gwandruok bende bede e kind duond buche mantiere pacho ka. Koro wachne ni romo ma bende Wetangula noluongo nitiere moko kuom jod bura ma bende nochopo. Iwacho kanyo jod bura adek mag MPs adek nochopo kanyakla kod mok tin ne MCAs 10 mawuok e duond bura mano mar ODM. Nyaka gisani ineno kanyo ka duond bura mar ODM bedo segolo koke. Gimomiyo ni MCAs gi kanyakla gi jod bura nodhi e romo makamano. Barua bende nosegolnegi mano mar warning mago ne MCAs makamago. Koro ng'eni koro akene jaod bura Wetangula koluongo romo ng'eni bende seyo bende osebedo ka dhine kata na duond buche mopogore opogore. Inyalo paro e kinde ma men bende moko kuom jod bura nodhi limo jatend piny Kenya kar jot mar State House gin bende nondiknegi barua. Sani koro nyaka nyis duond bura patini chama ni oluong romo makamae kwa rusa ka be anyalo dhi kata oyo. Kata kamano no ka nitiere moko kuom jod bura ma ne ochopo e romo makamani wacho ka ni the meeting was attended by MPs mano Oscar Nabulindo mano mar Matungu, Christopher Seko mar Kuisero, Ferdinand Wanyonyi mano mar Kwanza, Martin Pepela mar Webuye, Patrick Simiyu mar Cheranganya, Elsie Mahanda mar Kakamega, Geoffrey Mulanya mar Nambale kaachiel kod John Waluke mar Sirisia kod Frank Ikana mano mar Shinyu kaachiel kod jod bura mamoko ma bende nochopo e romo makamano. Kata kamano wang'eni duond bura mar ODM kinde ma thoth nitiere kod wanyalo wacho ni en gichung' katien gini kogweli e romo moro amora mok marwa to nyaka indik ne party mondi kwa rusa kidhi mok ikwayo rusa kuwuok kuom party to kanyo kendo bedo case. Bura mar ODM Joyce bende ni kara nikech ineno kanyo motelo ineno ondik kanyo ni ODM party had written to its ward representatives. No sendik ni MCAs go barua kapo nono luongo romo makamano to ok odhi manyiso ni negidhi ataro mano mar dwaro mano mar chama. Koro wach makamano ni kanyo koro mano koro badho josiasa e ite mar abiro nyakoro mgejwang weche motendre kod paro mar chik mar omenda wang'eni kaka studio kaka nyakalondo mar Ramogi mano mar achni wang jowi kata mna kambi mar All Media Services odiochieng' manyoro nwabago twak gi jopiny kaluwore kod paro mar chik mano mar omenda. Gimano mako wang'a ahinya nyaka luwore kod sigana manyoro nakia ni divai ng'eni weche motendre kod divai gi makate moko michiwe kanisa ka bende dwaro mede ni winjo kanyo Archbishop mano ma kanisa mar Anglican Jackson Ole Sapit nowacho ni kata bed ni divai wakawe kanisa gi makati ok wacham gi ni mondo wayieng' tiende nang'o makore dwaro medgi nyaka usuru. Sharon wachni mar chik omenda mano mar higa mar 2024 nyaka sani podi wamedo neno ka nyuolo paro mopogore opogore ero kanisa bende osewuok oko. Wanyalo wacho ni kata obedo ni Ole Sapit ne ochwalo mana duonde kowuok e wechego mag divai kaachiel kod makati ma ichame kanisa kacha. Kata kamano giwacho ni gintiere kod wanyalo wacho ni gin usuru moko mabiro bedo ka hinyo jogo ma ochando e pacho kae. Ka nyaka sani koro Ole Sapit nonyiso od bura mamalo mar mondo mi gine kaka nyalo keto oko kata wito oko moko kuom usuru magiparo ni nyalo hinyo jopiny. To kopogore kod mano bende aneno ka Uber kaachiel kod Bolt bende koro sani koro buogo mar wuok e pacho kae kaluwore kod usuru mathoth makoro idwa bed ni jugogi. To ang'e ni jopiny mathoth sani thoro tiyo kod Uber kaachiel kod Bolt kidwa wuok ka kumoro achiel kidhi kumachielo. To ang'e ni kopogore kata kod usuru makamagi masani dwa med Sharon wasebedo kwaneno ka jo Uber kaachiel kod jo Bolt gisebedo ka giywak ni ing'ado gi pesa mang'eny ahinya e app kacha ka koro omed usuru makamagi yuto masche moko ginyalo bedo ni gidok godo pacho nyalo bedo matin ahinya gino momiyo kembe mathoth ahinya osebedo ka ywak ahinya kotudore kod usuru makamago ken mana Uber gi Bolt kende mathoth osebedo ka buogo ni koro wabo weyo timo ohala e Kenya wadhi timo ohala e pinje mamoko. To mano kotimore jopiny mathoth biro lalo tijegi uchumi mpacho kae bendo ka par ka medo bedo makare. Nyakoro mgejong par ni manen mana paro mar chik mano mar omenda poko ketgi e timo omiyo inyalo chwalo pachi ahinya nyaka luwore kod rombe mopogore opogore ka nyaka sani men juma mar 2 ma bende iwinjo pacho ganda
omenda kaluwore gi paro mar chik mar omenda kapok okadhi od bura obed chik e pacho ka. Joyce kapok adhi Machinglo, nitiere wach moro e ite maraboro, to wach ma kama aparo ni wasekelo kata ni gazete kine thuolo mano mar dweche mosekalo. Nitiere miyo moro mong'ere gi nying mar Lea Njeri Gidhua ma bende noyude dalane kotho mane gwenge mag Thika. E kind thuolo mar dweche 9 nyaka sani pok oyanga ni miyo makama ang'o manonege. Pod nono ni nonegore kata mana ng'ato nonege ne wuon. Nyalo paro miyo makama mana nyithinde ne oro ne omenda. Kata kamano gioro omenda to ok gigone sime ni min gidhi nade. Noyude mana kotho, gwen bende otho maromo 20 dalano, guogi bende otho. En wach moro mana kocha ahinya. Nyaka sani koro ang'e ni obila kata obedo ni pok oyango nikech iwacho kae ni dweche 9 koro obila pok oyango gino mane onego miyo makamae kata nokelo tho mare. Kata kamano ang'e ni pod ibiro bed ka imedo timo onondo. Kata kamano iwacho kae ni kaluwore kod okwach kich, iwacho kae ni nyaka sani koro gilieko ni jogo ma ne onege ni seche moko ne nyalo bedo ni ong'eye, to nyalo bedo ni ne gin jogo ma seche moko ok dhi e ode ma pile pile. Kata kamano giwacho ni ok en gino mayot ahinya mar mondo mi koro giwacho ka ni it wasn't easy for the body to be discovered, ni ok ne ginyal ng'eyo kata yudo ringre mar miyo no kata tok kono senege. Kata kamano ang'eno nego bed ni timo nonro mapiyo ahinya mar mondo mi oyanga ne ni to ng'ama nonege kalure ni en gino manyalo miyo familia mare podi bedo kod to ni noneg mama uto seche moko ng'ano manonege to podi wuotha oko kacha ina free to chik poko kaw kod to ng'eni kaka pile ibo bed kitimo nonro matut. Chochni nitiere ni notho kaluwore gi natural causes koso nonege nikech ing'eni ka oyude ka notho to guok bende otho bathe kanyo to gwen bende otho. Ing'eni en wach moro makocha ahinya ma dipenjre ni be ne nek koso nonege. To jogo manonege be nong'eyo ni seche moko bedo ga mana ode kende, onge welo malime mathoth, mane momiyo koro kata ka nosenege to nokawo thuolo mang'eny kapok oyud kata ringre mare. Kata kamano en gino malit ahinya, onego bed ni yudo joma notimo tim maundu makamano kendo chik kawo kore. Ang'ene nonro Nyakorom Gojwang' ma bende pod itimo gi obila kanyakla kod okwach kich. En mana ni thuolo bende oseringo dweche 9 kapok oyange ni tho mano mar miyo mong'ere kaka Lea Njeri notho e yo machal nade. E ite mar 17 Joyce, Machinglo moro ni kanyo kaka jafwambo ake nyalo nene nada no ng'ato dich gi simiti moro piny kanyo, to simiti kuma ng'ano chung'e en podium to ndike ni Active Politics. Wilbaro moro ni kanyo baba AUC Secretariat. Jo Machinglo bende miya nyiero. Kata kamano kwanyalo ng'eyo Machinglo makamano. Jal maloso kanyo wacho ni thank the government for its support. To kwa ng'iyo sura ma ng'ama goyo erokamano ne sirikal kuom sir mare en sura mar ng'ama wanyalo ng'eyo. Kata kamano waneno ka en jago ma osebedo kod mbi malach ahinya e siasa ma pacho kae. An korka kora kaka apare Sharon nikech wang'eyo ni Active Politics ma oket piny kanyo ma wanyalo wacho ni temo din kod simiti en siasa ma pacho kae. Koro tiende ni iye kanyo matende ni tiende koro oseng'adi kata osekete simiti ok onyal lose weche mag siasa ma pacho kae. Kalure ni koro lap dhoge ndong ne kom mano mar AUC mondi kanyo ni baba AUC Secretariat kachiel kod Government of Kenya no Wilbaro makamano mondi kanyo ni Government of Kenya matende ni koro sirikal sire mar mondo mi odhi AUC. Kata kamano weche mag politics to koro idino piny itielo gi piny endo mar mondo mi kiko lose kata weche di marach en koro ng'iya mbele. Tena dira makende dikit simiti to koserodhi godo mose muona oge haki nyalo wuok kanyo. Kata kamano we warit neno kaka okang' makamano biro bedo kwadhi pok waneno gai mar Azimio Raila Odinga elela kaloso kata mana kwedo piny owacho kinde thuolo machiegni ni dibed ni e gima Machinglo makamate moyango. Nyakorom Gojwang' inyalo oronwa ote kanyo nyiswa din Machinglo no inene yo machal nade. Kapok odhi mulo thor wach buchiyo Standard Daily Nation nano komiyo wach moro pek mano kaluwore kod wang'eni achiedh nadi Nyakorom Gojwang' osebedo kaluwore kod nok mag chanjo e pacho ka. Nyaka sani piny owacho nano kanyo kosechiwo omenda maromo siling bilion 1.2 mibiro bed ka inyiewo godo chanjo mopogore opogore. Wach makama omiye pek e ite mogik Joyce Dwar. Nyaka sani koro wang'eni wasebedo kod noka mar chanjo bed mano mar kaera mano mar BCG mimiyo nyithindo odiochieng' mokwongo monyuol gi chanjo no mar polio, mano mar tetanus kachiel kod mano mar measles.
Pfizer. Gin achiel kuom chanjo mwasebedo ka waneno ka onge ute thieth ma pacho kae. Kata kamano en gino makare ahinya ni gikone to sirikal nogolo omenda makore lach mano bilion 1.25 mar mondo mi odhi onyiew godo chanjo makamago. Chanjo makamagi bende wang'eyo ni nitiere counties mathoth moko osebedo kod chanjo makamano. Gino ma jonyuol bende ne nitiere kod ywak ni nyathi komi chanjo to nyalo kete kama ng'aw mano mar gamo tuoche mopogore opogore. Kata kamano gino ma jokenya onego bed ni penjore ni bende wanyalo chopo okang' makoro ok wabed kod midhiero maket kod mae kendo. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto nodhi e limbe pinyno mar South Korea. Ne oketo kokeo girimiti maneno ni piny Kenya bende oloso chanjo mage owuon. Ang'e ni mage achiel kuom gigo ma inyalo kete tim mapiyo ka obire pacho kae. Mar mondo mi kik wabed ni kinde mang'eny wadipenda kuom chanjo mowuok e pinje maoko kata mochiwnwa kod jochiw kony. To wane kaka wanyalo loso chanjo magwa mondo ngima mag nyithindo matindo kaachiel kod jok mamoko madwaro chanjo makamago omed dhi mbele yo makare. Nikech kisomo sigana makama bende maling'ling ma bende jal moro matie migawo mochung' weche mag thieth e pacho ka ma bende nalieko ni chanjo makama osebedo kodeko Nyakwar Mgajwang' kaluwore kod gowi ma bende piny Kenya ne ok ochulo. Nitiere riwruoge moko ariyo ka mano mar UNICEF kanyakla kod Gavi. Kata sa kamano okang' makama nomiyo nyithindo mantiere buo higni 3 ma bende nonyuole kinde thuolo mar dweche 3 mokadho nokoso chanjo mamoko. Nyaka sani no kanyo chanjo ma bende osechiw gin mago mag measles, rubella, oral polio kanyakla kod mago mong'ere kaka BCG e kind mamoko. Adwaro mar mon matieki nikech Cleophas osekre mar donjo e twak. Dakika 4 tok sa achiel Joyce wamulanna thor wach machielo momiye The Standard. Ang'e The Standard nitiere gi thor weche mopogore opogore. Sani bengi maduong' mano mar piny ngima mano World Bank bende seyo migo mochung' weche mag omenda e pacho ka kaluwore kod dwaro mano mar medo osuru e mwandu mopogore opogore. Wach machiel mapani omi pek Joyce nano wach moro maluoro familia mano mar mane osenindo jatend piny Kenya mar 3 mano Mwai Kibaki. Nyaka sani koro nitiere miyo moro ma aneno ka gazedni mar The Standard ok oyango nyinge kaluwore kod weche mapod nitiere doho. Yange ni miyo ma en JNL sani koro lieko ni en nyar jatend piny Kenya mar 3 mano senindo Mwai Kibaki. Kata kamano bende nitiere jago machielo ma iyango kanyo ni Jacob Ochola. En bende kinde ma okalo chien waseneno kowuok oko ko iwacho ni en bende en wuod Kibaki. Osebedo kodhiro mar mondo mi ogol ringre mar Mwai Kibaki e bur mar mondo mi otimne DNA mondo oyangi kapono ni en wuode kata oyo. Kata kamano nyako ni ma ok oyang nyinge kata oyang nyinge kaka JNL owacho ni ne nitiere osiepe Kibaki moko kaachiel kod yawuote moko manong'eyo e kinde manonyuole matende ni koro onyalo bedo ni owacho ni otemo claim ni en kod evidence ni en nyar manosenindo Mwai Kibaki. Kata kamano weche makamagi pod nitiere doho. Osiepe Kibaki nong'e nyaka chieng' manonyuole. Dohe ma biro bedo ka ng'ado kapono no ringre Kibaki biro bedo exhumed mar mondo mi otim DNA kata oyo mar yanga diera mar wach. To weche makamagi wang'eyo ni jathoro neno ahinya ka ng'ato osetho to kosetho to nitiere mwandu moko manoweya. Ang'e ni weche makamagi nyalo bedo mag ng'ato mar mondo mi en bende opogne bath mwandu moro manodong'. Kata kamano dohe ma biro ng'ado mar mondo mi otim DNA mondo wang'e adiera mar wach. Magi duto te nyalo mana yange gi doho ka bende wakia kama kapono ni ringre mar mosenindo jatend piny Kenya mar 3 bende nyalo gole bur ni dhi tim DNA mano mar mondo mi yanga kapono ni nyithindo 2 gi mano miyo moro kanyakla kod jal moro mong'e kaka Jacob Ochola gin nyithi Kibaki ka gin nyithindo gin bende gin mana gi ratiro mano mar mondo mi giyud mwandu. Wach machielo ma bende no mi pek mochiko godo Joyce en kaluwore kod dwaro mano mar oro chiemo motimo nyinyo e pacho ka. Wang'e ni doho osebedo ka buono kadho chik makama. Kata kamano jatend piny Kenya mano William Ruto odwaro mar mondo mi doho ma pacho ka mar mondo mi koro okadh kendo omi piny Kenya okang' mano mar oro chiemo motimo nyinyo e pacho kae. Nyaka sani no ka wach makamano mi pek it gazet mar 8 kanyo ka nyaka sani jogo mane ochwalo ng'ur e doho ka gikwedo bedo koda chiemo momede nyinyo e pacho kae. Nyaka sani koro gitemo mar penjo nang'o momiyo miga kata sirikal ne othulo oko kuma mar bedo kod GMO e pacho kae. Wang'e ni ne owit oko iwacho kae ni ban makamano ne oket mano tarik 3 dwe mar 10 higa mar 2022 mane koro gikaw okang' mar thulo oko kum makamano. Gidwaro mar mondo mi olernegi
gimomiyo ne owit oko kum makamano. Kata kamano weche gi mag chiemo momede nyinyo gin weche ma kinde mang'eny nyayo paro mopogore opogore. Tang'eyo ni wanyalo luongo jalony mar mondo mi obi omed leronwa ni chiemo momede nyinyo gin ber mage ma gintiere godo, to ka rach nitie bende gin mage, to jopiny otimo ang'o ka ng'ama ok dwa GMO, nikech wang'eyo ni thothne pinje kata miuse chiemo mag GMO nitiere kaka gibedo labeled kanyo, ong'isi ka ni en GMO to gin mage, to mago ma ok gin mag GMO bende oket makare. Koro en ng'ato mar mondo mi ong'ad bura kodwaro GMO kata ok odwa GMO. Jisko chik wachni mogik watieko samoro mano mako wang'i bende gi wachni mogik. Sharon, nyaka sani anyalo mana jiwo jopiny ni wachni mar finance bill bende podi en wach ma medo nyuolo paro mopogore opogore. Kata kamano anyalo wacho ni wan kaka jopiny koro bura nitiere od bura mamalo, jod bura mane jopiny oyiero gine makoro gibro bedo ka gineno ka gimedo hinyo jo Kenya kata gikonyo jo Kenya mane oluto negi ombulu e yiero mar higa mar 2022. Ang'eni gik matimore sani ema bro miyo japiny yieri kendo 2027 kata oyo. Mane wachna mogi. Erokamano ni Joyce Duor kuom bedo koda ka e nonro mar gazet. Nyakoronga jua gazede momori wan walidho ni alidha weche mag tuke, weche mag weche motendre koda ohala bende nitiere gazede makama. E ite ma iye Standard no kawuono kan nitiere gi real estate, Daily Nation nitiere gi DN2 bende weche motendre kod real estate. Kokamano johera mag adhula bende no kanyo wach momi pek e ite mogik mano ma The Standard en kaluore kod ikruok mago mag tuke mag Euro 2024 ma bende biro bedo kachakore chieng' tarik 14 mano mar dweni. Gazet momori idhi nyiewo. Gikanyo bende makelo we giko mano mar nonro mar gazet mabiro en twak mar Rupiny mita kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Warad kendo e chenro mar Mbako Romo adhi bedo ka michal mar fwambo.